Oimore jaera malolo TV kamora mora maintiere ageno odiochieng' mari obedo maber. Aka uthulo nieri mar rwaki e chenro mar Duond mine ka odiochieng' makawuono e chenro mar Duond mine. Thuond wach mabende wadwa wuoye en puonjo nyathi manyako. E studio marwa odiochieng' makawuono wan kod wendo e studio adamie thuolo mondo mi ofulno nyinge kumotiyo gi kamowuok e kaunti nieri ma Kisumu. Machiegni ahinya e chenro mar Duond mine inyalo nyiso nyingi gi kamiwuoke. Erokamano. Nyinga Florence Sijenje, atiyo gi Nyanza Initiative for Girls Education and Empowerment, in brackets iluonge ni NIGEE. Ane matelo ne chenro mantiere e organization noendo. Machiegni ahinya chenro mar Duond mine Florence Sijenje. Kaka iwacho ni in jalno ero matiyo gi migaono ero mar Nyanza Initiative for Girl Child Education. Maybe ka wacho kinyalo nyisowa mana matin ewi migao mitiyo ne nieri kotudore gi weche goeko. Ang'eyo ni utiyo e counties goeko ma e gwenge goeko mag Nyanza, mano county ma Kisumu, Homa Bay kaachiel kod Migori. Maybe nyalo nyisowa gik ma udil godo thothne. Kare kaka iwacho noendo. Watie county ma Kisumu, Migori, Homa Bay gi Siaya. Head offices wantiere Kisumu kaindi. Kuma iluongo ni Ogango. Entiere mbele Golden Elites Premier opposite Star Hospital. Mantiere Ogango. To hie NIGEE nochako higa 2011. Yeah. To manochako 2011 pod noken active wach mar tero nyithindo school nikech ne koreka wachako to pod ne wamanyo funds bende ting'ene ati gik moko kaka tero nyathi school gin gik madwaro pesa. Koro hie gima watiyo maduong' malich en miyo nyithindo manyiri second chance. Second chance ni endika yo miyo nyathi manyako to wakawa nyathi manyako mora ni wamiyo second chance. But wakawa nyathi manyako ma probably no way school nkech no gamo remo kapod nyathi man gi higni 18 kadok chien. To kata seche moko no go through nyange. To bang' kose go through nyange communities matimo nyange kaka mantiere Kuria kuma watie chande. Gi believe ni ati ka nyathi manyako se kale nyango kata ka en jahigni 9 to sero mo keny koro. Koro gikaela goeko ntiere nyaka mako ich ka sani podi gidhi katedo ka podi higni 18 kaduogo chien. Koro gikaela go achiel kuom gi kata ariyo timo ga nyathi manyako nyalo we school seche mano kopchano ni mondo we to ka sane mar we school pedre pokorom. Koro NIGEE biro achiel kachiel mondo okaw nyathini mondo mi second chance kech ng'eny gi yudo gani obwothne kata culture values otimo mo oyudre kuma intiere nando. But koro kidwogi fonya mipimo ne rach mar gik nyange kieki tichaki pimo ne consequences monyalo yudo seche moko kale nyange goeko. To ng'e maber ni sani koro kaka ncha set the manual aparo ni ati oselan lessons ge makodwogo to obedo koro nyathi ma en focused. But ng'eny ne yudo ga ka jonyuol kata joarit mar gi ose ol kod gi wacho ni inisenyuol koro timrinade beda dala nikech weye lwet nono nikech ordinano ni ise nyaka luaro nying mar family mar piny. But wan NIGEE wadwa ni mondo wang'is parents oko kaendi ni nyithindo manyiri goeko pod nyalo gami thuolo mar ariyo mondo thuolo nendo ng'eny gitiyo kod geyo makare. To NIGEE osetemo nwa kata higa mokalo wan gi nyako manchotieko Alliance Girls mano yudo nowuok gi alama mar A. To anyalo jiwo ji ni mondo gibi mondo ging'e matut ahinya gima NIGEE timo. Koro NIGEE wan gi seche ma wadhi yero nyiri gieki ok wadhi adhiya twakawo nyako mora kaka nasenyisi. Wan gi joma ncha wasepuonjo machon to wan gi joma iluongo bende ni validators. Magi jok ma waore field mondo ging'e kaka how vulnerable nyathini en. Nikech ok wakawo nyathi ma nigi nyalo ahinya bende mondo wadwa ni mondo waduok e school. Kose orgie e pap magitimo validation gino endo to ntiere nyaka adverts moko ma waoro seche ma wadwa ni mondo wakaw nyithindo e organization. Adverts go kose dhi ko to nyithindo gi apply to the same team bet piny to ng'iyo ni nyathi mane ma wanyalo miyo opportunity nikech ok wanyal
pod waonge gi nyalo mar tero nyithindo duto te nikech king'iyo Kisumu county duong', counties ang'wen ma wacho go gidongo ma kwachako ni wadwa tero kila ng'ato skul to ok wabi nyalo kendwa. Emomiyo koro watemo ni mondo wati bende gi bad sirkal ma ka ginyalo konyowa gik moko kaka CDF. Koro nyathi manyako ne ok wachuni hie ni nyaka idog e skul nikech moko osedongo ma koro oneno ni en nyathi manyako ma opong'o ok onyal bet e klas kendo mondo japuonj puonje. Koro wamiyo gi yore ariyo. Yo achiel en dok skul ibede klas mondo puonji kata i join institution ma puonjo ji gik tije mek lwedo gi to waseneno kodhi maber. Koro gin maybe kiwacho ni nyithindo go eko mok dwa dhi e skul itero mondo opuonjre tije lwedo. Gin tije lwedo kaka mage ma kaka nigu advice nyithindo gi mondo odhiye mondo kata kuwuok kanyo to onyalo yudo tich mapiyo piyo kata onyalo neno kaka ondikore owuon mondo ngimane odhi mbele yo makare. Kane pok bad sirkal obiro gi gima iluongo ni kiop niendi, ne gin very limited courses mane wanyalo offer. Courses mane wanyalo offer en kaka suko wich, computer training, nyono charan, mago courses mane no nyithindo manyiri gin thuolo godo ahinya. Ng'enyne modongo e Kisumu ka indi banno kama gi courses magidwaro ni mondo giyieri. But sani koro watimo train gi mondo ging'eni nitie courses mamoko ma nyaka nyithindo ma yawuoyi timo ma nyithindo manyiri bende nyalo timo. Courses kaka welding. Welding en tich moro ma ji nyalo chayo lakini en tich moro ma kiketo e chunyi tiketo geno. Inyalo wuok gi gimoro bang' kanyo. Wan nyaka gi partners moko nyaka mon matiyo kibuye kande. Wa partner kodgi. Nkoch koro girls waluongo gi seche moko gibiro to giwuoyo gi nyithindo manyiri kieki mondo ging'is gi kaka inyalo kata chako biashara ni moro kata ka en charan no emitimo ok ochuno ni nyaka idhi mondo flow ndiki mondo eka ititi charan no. Inyalo yawo kari moro matis iken gi charandi moro tichaka tueng'o to kila ng'ato ng'eyo ni ka nyathi ma kama endi tinde charan ne kanyo. Twatemo bende mondo wa uplift gi organization wa e gikaena goeko mondo kata kibire office yuda karwako nanga maber to bosiemo ni nyathi manyako motwang'o nago. Kamano kaka wambe wa boost koro economic power margi. To kaka iwacho ni maybe nyithindo manyiri moko nyalo neno ni anaduong' nasenyuol ok onego bed nadhi kata e primary kata ni e secondary na bet gi nyithindo moko mondo mi opuonjwa kumoro achiel. Be nitiere kaka nyithindo gi onego wuo godo mondo kata kogole wach ni nyithindo go mogol kata manoseter nyange kata bo odhie odonje keny kata manosemako. Be nitiere kaka onego bed ni wuoyo kodgi mondo kata koduok gi e skul mondo kik gibed kata gi stress moro kaka nyithindo go eko monyuol ponono nya bedo gi stress mar ni radhi e skul to nyathina mawe kani ang'o madhi tim ere kaka ng'ama dhi rite ere kaka wuoyo gi nyithindo go mondo mi kata ka gisomo to giket pachgi te e book. Koro kaka nige wambe wan gi experts ma konyowa e tije na goeko. To experts go at least nobiro mokelonwa gimoro ma iluongo ni bridge centers. Osebedo gi gik miluongo ni bridge centers e slums mek Manyata hie mano bunga Manyata gi Nyalenda. Kore bridge centers gen kumoro mankech ka wawach ne nyathi manyako weyo dhi school higni 2 kata 3 mokalo. Ok dange kawa tidwoke school dichiel especially school ma formal school. Ok dange duka immediately nkech okoromre gi joka. Nyaka itere kumoro ma ikele up to speed mondo obed ma onyalo yiero kare gimodwaro. Ok no nkech nyathi manyako be kinga sangsani dog school inyalo kawe mitere school michul pesa ni tete duto. To at the end of the day pache onge school mitere noendo. Kore bridge center ka indi wan gi counselors. Bridge center ka indi wan gi jopuonje bende mapuonjo gi maths English and sciences subjects. To seche mipuonjo gi konye decide ni ere yo madwa kawo. A bridge center ni indi gi bet between 6 to 9 months. Between that period oromo gi decide gima gidwaro timo gi ngimagi. Then apart from that koronwa se extend wagole within Kisumu town. Sani watiyo gi nyaka organization miluongo ni Leonard Cheshire gi Action Aid. To wa run project moro imuro ni bende hie ria miluongo ni Ombei. Ombei kanyo nyithindo mang'eny tiere ma noweyo school
nitie nyaka mapok onyono chutho. Koro kanyo bende nwadhi mwaketo skunde goeko. Lakini nyinge man waloko matin koro moro ni iluongo gi ni catch-up centers. Catch-up centers go bende gi spend the same period between 6 to 9 months. Period no indo rombo japuonj mondo obed kode nyaka gi mentors kuro bende matero gi through counseling kech moko bendo kendi. To kuonde mokendi gego eko wabiro gwengo kwa dwa ni mondo wabi mar ketho, wabiro mar loso makata nyathi manyako nyalo bedo gi remo e lwete. Kata ko kende kata ka en gi nyathi e ot kamano to nyako bed ko ng'eni ate emben gi gire moro mok ochuno ni nyaka orit dichwe ma nyaka nyiewne kata mana pad motiyo godo seche modhi edwe kata nyaka ema nyiewne kibrit. Koro nyako bed empowered, onyalo kata chako bura ne moro matin, onyalo join bura moro e gweng' ma embo tim achiel ariyo. Ero kama wewa ka uyoyo matin. Ajera Malolwe TV wabiro ka uyoyo matin kaito wabiro duogo e tielo mar ariyo mar chenro ni mar Duond mine ka odiochieng' ma kawuono e studio marwa wan kod Mikai Florence Sijenje ka bende thuon wach ma wawuoye en puonjo nyathi manyako ne nyithindo goeko ma ponono nosemako iye ma kapod gitindo kata gidonje keny kata magoeko ma ponono noter nyange kapod gitindo gimanyo yore goeko mag duoko nyithindo ma kamaendi e skul mondo mi ngimagi odhi mbele yo makare. Kik idhi mabor. Machiegni kendo e tielo mar ariyo mar chenro ni mar Duond mine kama kelo ni chenro nieri en Joyce Oduor. Ka wadhi mbele kod twak machalo kamaendi odiochieng' ma kawuono thuon wach ma wawuoye en puonjo nyathi manyako, nyithindo goeko ma ponono nodonje noter nyange kapod tindo, nyithindo go ma ponono no mako ich kapod gitindo kata mago ma bende notere keny kapod gitindo, yore goeko mag konyogi mondo mi gidog gisom e yo makare. Ka wan e studio kod Florence Sijenje. Ka wadhi mbele kod twak machalo kamaendi Florence, mibi nyalo ngiswa ni iwacho ni nitiere jonyuol moko go ma ka nyathine osemako ich ka ene ot to maybe wiye kuoto wacho ni ikuodo wiya. Koro ne jonyuol machalo kamano seche ma ukawo kata nyithindgi mondo ume udhi upuonji, ere kaka uwuoyo gi jonyuol mondo mi gi accept nyathine ni kendo mondo en be omiye kata sir moro, to un kaka nige nitiere sir kiwango mane ma umiyo nyithindo gi ma uduoke e skul mondo mi osom? Koro sir ma wachiwo ne nyithindo gieki nige ok tim siro no indo 100%. Nige kawo 70% to janyuol kata jarita kawo 30%. Yes. Mae watimo kamaendi mondo janyuol bendo bed part and parcel mar life mar nyathini. Ing'eni seche ma nige okawo koro nyathi 100%, jonyuol betga gi paro moro koro ni ma nyathi nige. Koro kendo ma ok nyathine. To wadwa ni mondo nyathini wa support wateji ariyo mondo wasud pamoja mondo janyuol ni bendo bede ngima mar nyathini. Embo temo dhi skul ong'e kaka nyathini perform, do nyiewne kata mana wuoche moro seche modhi skul, otimne kata shopping moro achiel ariyo adek kapone nyathi mantiere boarding. Support aina goeko ma we expect mondo parent to be, but when ensure ni kibiro to ibiro gi 30% to biro gi 70 mondo warom kumore diere. To mano bende neno ni watimo gimoro iluongo ni sustainability. Sustainability koro en gima janyuol bende nyalo timo nade, nyalo bende bedo involved kuome. Ato thothne be nitiere like ang'o ma jonyuol onego tim, nikech yudo kata ni e kuria kucha chande ma itero nyithindo manyiri nyange yudo ga ni jonyuol ema like gine ma gi accept ni nyathigi oter nyange. Ang'o minyalo tim kata ang'o ma jonyuol onego tim mondo mi girit nyithindgi kik tergi kata nyange, ponono nyithindo kik mak ich kapod gitindo kata kik donje keny kapod gitindo? Tabu maduong' ma wantiere godo kumilongo ne kuria niendi en ni ati tero nyithindo nyange, nyithindo manyiri en culture margi. To culture ni ng'eni mondo itieke organization achiel ok ditieke kende.
koro wariwre gi organizations moko mang'eny kendo e Kuria kucho mondo make sure wang'eni tero nyithindo manyiri nyange en gima wanyalo tieke adier to waseneno ka wanyalo tieke mak mana ni pod wan gachiel ariyo ma pod ywayowa e gwenge go eko iyudo kata ni watemoga keto tudruok moko twak waketo gi chief ma wuok e area no endo waketo police bende beta on board waketo children's department ma wuok Kuria mondo wang'eni nyithindo manyiri gieki to wanyalo sudo kodgi nade mak mana ni seche moko inyalo bet kodgi dakika achiel to the next minute kiwuok ticha kiwinjo ni nyathi manyako motimre nade motere nyange kata sani kaka seche malo se kodini endi sani nyange dhi mbele Kuria en wach malich ahinya en wach mahinyo ahinya kaka NIGEE but koro watemo luongo partners bende mondo be on board kaka sani koro ng'eni waloso nyaka network miluongo ni End Child Marriage Network Kenya kuma organizations ma tiyo towards ending child marriage wabiro together wamako lwetwa kamoro achiel network no endo Amref kod Plan International emagin national coordinators anto one regions aboro kendo e Kenya ni edite Nairobi katelon wa network ni endi koro Kisumu ka endi bende Nyanza region NIGEE emotelo ne organizations gieki nikech kaka pile ka pile wan wachung' e mbele mar neno ni wadwa tieko child marriage kod gik madhi kaka FGM goeko koro wa call for support mar ji kod parents ng'eni parents seche mokiloso kode sani to joma miyo onge gi duol kidhi Kuria kucho koro ibo yudo ni oyie ni eno kodwa ni nyathine manyako okale nyange lakini koro kodok e ot ng'ama dichuo ema nigi duol ng'ama dichuo bo wacho ni nyare nyaka timre nade nyaka kale nyange koro ibo yudo ni oonge gimo nyalo timo lwetene otwe koro watemo this time kech kaka covid bende ntiere ni pile wabet gi rescue centers kuma wa rescue nyithindo gi kiseche ma nyange dhi mbele twabiro twaketo gi spaces goeko kuma gin safe ma jong'eto ok nyal chopo negi tido kaka giwuok e centers gieki gidhi ma gidok school maber ma onge ng'amodhi katedo kata chiel lakini seche ma gikale keny kaka sani koro kagi kale nyange kaka sani ibo yudo ni ng'eny gi koro bro dhi tibo kaw to dhi katedo gibro dhi ka pod gitindo kata ng'eny gi pok ochopo kata higni 18 koro mana lwany ma wago e Kuria sani watemo mondo wamanya affidavits affidavit en kaka commitment ma ibet piny gi janyuol to keto koke to waluongo kata chief bende temo mondo ket koke mondo nene ati bad sirkal bende ntiere wach ni mondo ka poni ng'ato biro kawo nyare mondo otere nyange to otamre nikech nitie gima ne wasign kode ko wawinjore wayiene ok obi timre nade ok obi yie mondo nyathine odhi e nyange koro watemo watestes kaka wanyalo but pok wachopo walemo ni mondo partners moko ma ok bende obi government be wagombo ni mondo donje gini 100% mondo wa support nyithindo gieki to Florence maybe kaka NIGEE ere ber ma uneno kata neno ni ere ber generally mar puonjo nyathi manyako mano ma iluongi iwacho ni mano mano selegeza maybe oyudo ich odonje keny kata mano ter nyange ere ber mar puonjo nyathi manyako e anyuola wa masani mokwongo ahinya gima nyalo wacho adami example mondi kidhi dala ma nyathi ma kidhi dala tiyudo ng'ama miyo manigi gire moro matin e lwete momakre godo gi dala ma dichuo ema nigi gimoro matin to wach ni dala ma miyo ntiere dichuo no setho to dala ma dichuo chantie be ma miyo otho ekind del ni ariyo gi mane ma inyalo neno ka en dala mochung' makare dala machung' makare en dala ma ng'ama miyo emotimre nade ng'ama ma miyo ntiere nikech gin gik ma waneno e gwenge wa ng'enyne ibo yudo ni ng'ama dichuo en ng'ama dhako kosetho to chako dhi okendo to wiyo chako wil kata gin tindo mano weye godo chien kande dala no kare bro rumo kamano kapok ka oking'eyo but dala ma ng'ama miyo emodong' ibro yudo ka en dala mochung' tir kata ibo yudo ni onge gi pesa mang'eny ahinya lakini mare matis moyudo chande ibo ko dhiro man nyithinde gi kisomte koro gima temo wacho ni joma miyo kipuonjo tichal ng'ama puonjo gwente ipuonja anyuola te emo me waneno ni nyathi manyako nyaka mi chance mar ariyo mondo oberre godo mar ariyo seche ma nyathi manyako mako ich kata ogamo remo onge ibo yudo ni en iye bro kuot kila ng'ato bro ng'eyo ni Florence chande omako ich sani oyach obro nyuol dwe makama indi nyaka dhi e clinic
ingogri ntiere consequences mang'eny mabiro inyalo kata too bad tinde inyalo kata tho seche ma ikonyori seche mikonyori no endo lakini nyathi ma wuoyi onge kuma ibro ndik kuome manyisi ni ati ane mach miyo chiwo ich ka flow kacha onge girele matimre kata chiel ema miyo waneno ni waket nyithindo manyiri e forefront nyithindo manyiri gin jok ma gin change makers then I believe ni seche nyithindgi ma gin gondogo eko seche mi change life mar nyathi manyako I change nyaka nyathi life mar nyathi monyuolo chande nyathino koro ibo yudo ni ok obibete gweng embo bro ng'eyo importance mar tero nyathine chande e school mano ema miyo ineno ka wa focus nyithindo manyiri ahinya to koro mano okelo wae gimoro miluongo ni gima nyalo dwar ni mondo ji bende ong'e about kuom NIGEE director mar NIGEE luongo ni Dr. Kawango to ne obet piny ma obet gi board mar NIGEE to mane gibet piny ne giparo ni nyithindo ma yawuoyi gi ang'o momiyo wasik wakonyo nyithindo manyiri to ma yawuoyi gi dong oko to gibed responsible at the end of the day wadwa ni mondo gimbe gikaw responsibility kaka nyathi manyako ting'o ich dweche 9 ma nyuoli to pod ing'eni kata ka iwuok e school bochuni ni bed dala higni moko 1-2 king'eyo nyathi mathis ni endi mondo chope higa moro malong'o otiek dhoth maber kaka onego bed ni atiyo dhoth to nyathi ma wuoyi onge gi responsibility ma odong godo koro udwa ni mondo wachak hold jogi responsible wadwa chako kelo mashinde wapodwa en mani wamanyo pesa kaka wanyalo timo wamanyo partners manyalo kelo on board partners go iko kwaseyudo to udwa ni mondo waket mashinde ma wanyalo pimo godo DNA mar nyithindo gi kinkech to betamre ni mano ija mano iya koro gin gi magibro timo wasepimo to gibro wabo make sure ni itimo responsibility wabro sudo kodi nyake court we will even have lawyers on board gibro make sure ni ikaw responsibility ni kan nyathi mathis onego bed ni chulo school fees ibro chulo school fees kuma nyathi onego bed ni onino kan ma nyathi ma unyuolo ni dwaro ni mondo chope mana pro ni botimo chuo weyo nindo gi nyiri maonge gi condoms kech condoms ntiere but gitamre tiyo godo deliberately government ochiwo nyaka condoms go for free but gidagi tiyo godo but koro ka gibonge ni machine chan ntiere mabro nyiso ni otieno kata nyango emochiwo age ni endi to gibro I believe ni gibro dok chien matin koro kwadhi kwatiko wach ni mogi kotudore gi puonjo nyathi manyako e anyuola masani final word general tu minya wacho kotudore gi ber ma puonjo nyathi manyako kwatieko minyalo ngiso jopiny gima nyalo ngiso mana jopiny onego bed ni gi focus nyathi manyako ji onego bed kong'e ni sana ahinya nyithindo mar gin higni 18 ka duogo chien ok gin brides kaka luong brides gi dholuo ok gin brides gin nyithindo manyiri monego bed ni gintiere school to ng'ata ma ni oko ka indi ma odak gi nyathi manyako mag in buo higni 18 mano ng'ama timo makosa maduong' to anytime ma wabiro across kesa ena no ndemo watiyo gi department mar children services watiyo gi police bende wa promise ni kaka NIGEE wabro biro tibo kaw responsibility tibro maki tibro dhi e jela nikech onge kaka dange kaw nyathi mathis ma en ja higni 18 ka dok chien tidak gode ot ni ka rikete ot bedo kaka dhako walemo bende koro ni parents bende come on board jonyuolo chak loso gi nyithindo jonyuol tinde osedonje tich ahinya ma yudo ni janyuolo wuok gokinyi nyaka otieno eko donjo ok kata gimo timre ot odiochieng' te seche mano onge nyathini kalo e gik mang'eny gidak gi relatives ot ka indi odak go wadgi mimin gi odak go wadgi wuon gi ot ka mage jok ma bende chak duogo nindo kodgi to kose nind kodgi gigamo remo ka gisegamo remo to koro nkech en wat mar odni endi giwinjre ni yawa wach ni endi watim nade wawegi ka waume kik watere ochop mbele jonyuolo nego kama out kata ka bedni en owadu kata an kawuono owadu kaponi dang mi nyathina manyako dang kete neti koro ogamo remo aparo ni wabro sudo kode bad sirikal kaka dwarore erokamano Ajara Malulu TV de wagomba inyadhi mbele kwa twak machalo kama indi lakini samano miwa anoko serumu gikanye mwachope giko chenro mar Duond mine manwa iko nie Lulu TV otieno makawuono kathuonu wach mabende ne wawuoyo en puonjo nyathi manyako ne nyithindo goeko maponono no yudo ich kapod tindo magoeko mabende no donji keny kapod gitindo kaachiel kod magoeko mabende no ter nyange yore goeko mag konyogi mondo mi gidoge school gilos ngimagi mabere mambele odhi mbele yo makare oriti masani nyaka kendo warome chenro machielo nyinga Joyce Oduor.